mag somo. Edo kanyo ni Migao mar somo koro dwaro mondo mi piny owacho omedgi omenda maromo bilion 60.2 e bajet mano mbalang mano mar higa mar 2023 2024 ka oloso e nyim komiti mano mar od bura mochung'ne loso bajet. Jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo Julius Meli owacho ni kuom omenda makamago shillings maromo bilion 4 idhi tigodo mano e bero somo kuonde tiegruok, bero kuonde tiegruok mopogore opogore mago mag TVETs bilion 29.3 idhi chwal ne mbalariany kaachiel gi bilion 19.8 ma idhi chwal ne duol mochung'ne ndiko jopuonj pacho ka TSC. Sikunde mag sekondar bende dhi yudo milion maromo 770 e bero klese mag jopuonjre kaachiel kod bilion 2.4 mag gero sikunde mag sekondar madundo kata JSS. 1. Capitation for junior secondary school learners 5 billion. Allocation to address the personnel emolument shortfalls and other statutory obligations in the Teacher Service Commission, mostly taxation. 3. Enhance appropriation in aids, collection in some public universities and other sagas within the sector, 15.5 billion. Funds to support the implementation of the new funding model in TVETs, 4.6 billion. It is also very important for us to know that in the entire budget supplementary estimates, the biggest gainer is the education sector. And consistently, for the last several budget cycles that we have handled, education sector has been gaining. All of them, from supplementary one to the main budget to this one. Now, a third of our budget is in education. And that underpins the seriousness that we take education of the children of Kenya as a country and as a government.